Nyakoromogi tarik 19 dwe mar 9 higa mar 2024 intiere kama kare mar mondo miyud weche manyien mago mosebedo katimore e pinje maok achiel kod e pacho kaendi ka wantiere kod mathoth mwaikoni kata kamano magi weche maomiyo pek. We did as per what the mandate of Kenya Bureau of Standard is, and that is reject any non-compliant goods that get into the country. Bad migao mar KEBS golo wacha kayango nitie motedo mane ochope pacho ka marang'iny margi richo kendo kegi ne jopiny mondo tigo. Ugae manyien mar obila Douglas Kanja ochako tich ayanga ka jatend Kenya William Ruto onyise ni nyako michik luor. We can have such an investment for this country, just like this one, which will change the dynamics of movement of cargo in the port of Kisumu and in the region. Meli mokwongo molosi e pacho ka MV Uhuru 2 ochako tich ayanga bang' sidhe e wath ma Kisumu e nam Lolwe. Koromogi erokamano kuom Ramogi TV kaka pile layo ma tudruok gi nari 3-6 nono yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV wago kod mbaka kendo miya pachi e weche mopogore opogore mobedo kwa kelo ni Gelak seche gi nyinga Ochieng' Emmanuel. Jaloko marwa en Belinda Dhiambo, bed kod we chakruok nyaka giko. Ka wachako ni duol mochung'ne ng'iyo rang'iny mag mwandu e pacho ka KEBS oyango ni modhi mag tedo ma ok tin ne lita 293 mane piny owacho kele pacho ka higa mokalo. Rang'iny magi ne ni piny kendo ok ber kod ngima dhano. Jatatije mag KEBS Esther Ngari wacho ni KEBS ne ok otimo nonro ne modhi mag tedo mamoko maromo lita 33.6 mane okele kindeno. Gino makelo luoro ni rang'iny mag modhi makamago bende ni piny kata dok ni gisebedo chiro kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Kaka jafwambo marwa Kristo leronwa modhi mamoko maromo litas 20,000,000 pod okwamo e dho wath ma Mombasa. Nitiere luoro ni oganda jo Kenya osebedo katiyo kod modhi mag tedo marang'iny gi ni piny kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Ka oloso e nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne ohala, jatatije mar bad migao mochung'ne ng'iyo rang'iny mag mwandu kata KEBS Esther Ngari oyango e lela ni kuom modhi mag tedo mantiere containers 44 mane okel pacho kae kod sirikal, containers 8 mag modhi mag tedo maromo litas 293 ne okochopo rang'iny maber kod ngima dhano ni mar ne gionge kod nyinyo mag vitamin A. We tested 8 consignments and the results that we have showed failure, and we did not release those goods. We rejected the goods. The results indicated insufficient levels of vitamin A in the final product. They did not contain sufficient amount of vitamin A as prescribed by the standard. They are substandard. But there are 73 consignments in total. In the 44 consignments, you took samples, 8 samples from them. And in 8 samples, 7 did not have vitamin A. And then the 8th one had both insoluble impurities and vitamin A. So just for clarity purposes, that is to say, out of the 73 consignments, none of them is fit for human consumption as cooking oil. Esther Ngari lero ni bank KEBS timo nonro margi kendo yudo ni modhi makamago rang'iny margi ni piny ne gindiko ne bad migao mar KNTC mondo owang'gi kata odwokgi e piny mane onyiewgie. Kata kamano, KEBS oyango ni ok ging'eyo kane owang' modhi makamago kata oyo. I want to indicate to the committee that when we communicate ship back product or reject, we even indicate we destroy at your cost as an importer. So we do not destroy the product as KEBS. The importer is supposed to provide the resources for the destruction of the uncompliant products. Ngari bende onyiso komitino ni KEBS ne otimo nonro ewi containers 8 kende kuom containers duto 44 ka olero ni ok onyal yango ka modhi mag containers mamoko 36 maromo litas 32,000,000 ni rang'iny maber kata oyo. Mae kelo luoro nyalo bedo ni modhi mag tedo maromo litas 32,600,000
mag containers duto 44 ma osechwal e chiro rang'eny gi ni piny kendo ok ber kod ngima dhano. A normal situation, once goods arrive in the country with a certificate of conformity, we do not intervene and do sampling. That is the normal situation. We release the product based on the certificate of conformity. You want to tell us that the others which were out there were to just be released to KNTC and be supplied to Kenyans without you following up to know this was part of that consignment and you can do nothing about that? Wich bar machielo en ni containers mamoko maromo 29 mag modhi mag tedo pod okwamo dho wath ma Mombasa higa achiel nyaka ne kel gi pacho kae bang' wik kembego rem chwalo obok duto madwarore. Malingling marwa yango ni modhi ma kamago nyalo kethore bang' higa achiel e gwenge man kod liet mamalo kaka Mombasa. Dweche buora bang' piny owacho yie kendo goyo bade piny ni ne giuso ne oganda jo Kenya mbolea mabandia. Piny owacho kendo ogo bade piny ni ne giuso ne oganda jo Kenya modhi mag tedo marang'eny mag ni piny maromo litas milion 20. Chris Owino, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Kawere gi weche mag modhi mabende rang'eny margi ni piny, Douglas Kanja ochamo muma ayanga kaka ogai mar obila kendo koro chako tich. Kanja ne ochamo muma e chenro mane otako dogai mar doho kama bang'e odhi e nyasi mar sidhi ayanga, nyasi mane obagi kar jot mar jatend piny e buore Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto otiyo gi thuolono mar nyiso Kanja mondo mi oti ka oluwore gi dwaro mar chik. Jatend migawo mar Rita Kithure Kindiki ne omiye ayanga mwandu to kod gigo mag tich. The country with integrity, professionalism and dedication to the welfare of its citizens. Equipment, let all of us, irrespective of who we are, the offices we occupy, our status of whatever nature, obey, respect, and submit to the rule of law. It is a cardinal principle for us to secure our democracy and to remain a stable, progressive nation. Duond bura mar UDA bade manyanza okoni gi chano chungo ng'ato e laro kom od bura ma Ugunja e yiero madundo michano tim mondo mi giyud jal makao kar Opiyo Wandayi masani en jatend migawo mar teko. Kotelne kod jakom mar UDA bade Homa Bay Kennedy Obuya. Jotelo galero ni kaluwore kod tudruok malach ma duond bura mar ODM kod UDA nigo. Gigoyo mbaka mar bedo kod winjruok ewi kombe mani nono. Jagoro maduong' mar UDA Hassan Omar kayango wacho tielo ni jatend duond bura mar UDA kod mano mar ODM bende nyaka bed gi winjruok ewi jochung' madhi dwaro lemogo. To this agree and the rest will fill in. We will be filling a candidate. I know there will be consultations led by our brother here, the SG, Hassan Omar, Mheshimiwa. But that is what we are planning on the ground. And when the whistle will be blown, we will be ready to go and camp in Ugunja. There is nothing that can divide us. This is simply, in those words, a possible friendly match. We'll also be running a candidate in Msambweni. We'll run a candidate in northern Kenya. We'll run a candidate in all the 11 by-elections that we will have. Waromo kawuono kendo wawacho ni wadhi tiyo kanyakla kwariwo party leader marwa men Dr. William Samoei Ruto kuom alam jip kod sire yo mora mora mwanyalo. It's also a place where we find other truthful men, people who will commit to support and they will follow to support. Our president will have overwhelming support of Nyanza. So let's just join the president in building a peaceful nation. Jang'ad bura mar doho mamalo mogik Smoking Wanjala wacho ni ng'ur mag weche yiero ok owinjore chop kata mani doho. Wanjala wacho ni winjore migepe duto matayo chendo mag yiero otim tich makare maneno ni bang' yiero onge ng'ur moko machwe keto doho gi osigo mar thego josiasa.
ne olosi kinde chenro mar rango kaka ne otayi yiero mokalo e pacho ka. In advanced democracies, there are usually, very rarely, disputes that emanate from an electoral process. But in a fragile democracy such as ours, there are certain things that are not adhered to, whatever the lofty provisions in the Constitution. And therefore, it does mean that disputes will emanate from an electoral process. And for those disputes to be resolved fairly and impartially, they find themselves in court. That's why in Kenya you always find that after an election, a general election especially, you then follow a process of election petitions. The compendium is an essential resource that encompasses the rich, dynamic and evolving jurisprudence developed by the courts during the last election cycle. Wadhi kaunti ma Migori, tendarita kwe kotenore kod tend od bura ma Migori dhi nyime kod timo nonro kotenore kod masira mar mach mane wang'o kar keno manosto mar od burano. Spika wa Migori Christopher Osana yango ni obok mag od burano moting'o ripode kochakore higa ma 2013 nyaka 2017 emowang'. Osana wacho ni obok go thoth gin mago ma jonon buge kod migepe mamoko ne osenono kendo nyiso ni onge lal maduong' ma gikelo. Spika no wacho ni gimo kelo mach pok oyangi ka bende nonro pod dhi nyime. Nyaka gi sechegi nonro ma wasetimo yango ni majno ne ok oketho mwandu wa duto. Kar keno no ne nitiere kod obok ma oting'o gik mane otimore od bura mokwongo mar 2013 nyaka 17. Moloyo dewaher mar kono jopiny ni chenro mar od bura ma Migori ok oyudo ng'ikruok moro amora kendo tijewa ma chik oyienwa kata mwatiyo ne jopiny dhi mbele kaka pile. Nonro serumo to wabiro chako luongo mondo unyis jopiny gima dine kel majno. Bugewa ma watiyo godo mwatiyogo e yore mag kwan nitie te kendo asenyiso jofwambo monenogi. Koro ma ng'ato de wach ni niwang'o kipandego gimoro mano kaweuru kaka thuon jamiriambo. I want to assure you that as members of County Assembly will ensure that we don't put anything under the table and make sure that all the effects of this fire are brought to book. I want to assure the public once again that we are committed to making sure there is transparent management of this assembly despite efforts that might be trying to bring it down. Kwaro gitok report muke kaunti Migori obedo kaka uyueyo mokwongo kamano kapok wakao uyueyo ni tiere jogo bende loso kodwa miyo paro mopogore opogore e weche manyien moasebedo kwa kelonu. Ng'ato luongre kaendi ni George Luga mar Alego Umanje. Emmanuel Koth emogowa matek mos no dhise udang'ala kod abuto wach mar mo wang'iyogo wan tinde wadak e lit Nyasaye. Kamano George Luga ka intiere Umanje. An Morris Juma Ogada jahera sirikal owetugo kod jo Kenya osetiyo kod mo dak negi wach chon mano kutire kod mo ma bende wacho kanyo ne osebedi kiuse pacho kaendi marang'iny margi ne ok ochopo kare. Nitiere ng'at maluongre kaendi ni Otis Nyakwar Kanga intiere Busia iluwo chendo marang'iny chwele yo makare. Kamano kuom kete Ramogi TV. An Nyariga Alfred Oluo chena Ramogi TV maler ka nitiere Ungoe Karungu kod Beti Alocho Chola chini ogomos na familia mar Francis Ogola kuom lit chini kuyo bedi kodi kamano kuom kete Ramogi TV. An live woda dore an rinya amor gichiri duto mag Ramogi TV awuoro mana modhi maricho mokelnwa kara wasebedo ka wachamo gik maonge. Kamano live woda dore kotenore kod report mar mwa bende nokelnwa kanyo report mokwongo kod Chris Wen. Kik idhi mabor nyakwaro mga jang pod wantiere kod mathoth maikuni chendo marang'ich welo.
Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth. Ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula, mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 07337 kata 07335 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Akina mama wenzangu, leo nawaletea discounts za maajabu. Citizen Duka the home of discounts inakuletea mama mpenzi package ya wiki hii kutoka Quickmart. 500 ml quick choice milk ilikuwa 50 shillings, saizi imeshuka hadi 42 shillings. 2 kg soko ugali ilikuwa 134, saizi imeshuka hadi 119. 2 kg Ajab home baking flour ilikuwa 172, saizi imeshuka hadi 149. 3 liters fresh fry cooking oil ilikuwa 1060, saizi imeshuka hadi 699. 5 kg ya basmati rice ilikuwa 1863, saizi imeshuka hadi 1199. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2208 shillings, meaning utakuwa umesave 1071 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi kama stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukuambia sasa you can go to any Citizen Duka counter ya Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe and you get to pick your product. Lipa saizi na ufurahie discount yako kama stock bado iko. Citizen Duka, the home of discounts. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunyen wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV.
Asebedo gi thagruok matin mondo adonj mondo ji one ni ng'ama mama be nyabete ohala ni endi. Ok osebet mayot, lakini mos with time iyudo ka ji koro ochako yie kode, ji ochako embrace. Erokamano nyakwaro mogi komedo ketera mogi TV chenro ni marangi chwelo wadhi nyime ng'anyo ma jopuonj mag mbalariany kod jotije ne odonjo odiochienge mar ariyo kawuono kapod giramo ni nyaka gidhi nyime gi ng'anyo no kabedo ni donyo osegolo chik mar chungo ng'anyo makamano. Donyo geng'o kuom thuolo chenro mag bago ng'anyo kochakore nyoro e twak margi e mbalariany ma Nairobi. Ten jopuonj go e bwo riwruok margi mar WASU kod KUSU giwacho ni ng'anyo dhi nyime nyaka piny owacho winj ywakgi. Of September is not affected. We are not calling for any industrial action which is new. So we will abide by the court order. We will not issue another we will not issue another strike notice. We have already issued the strike notice. We issued it way back. And that court order is not retrogressive. This should be understood. So as these members stand behind me, they are in a legally protected strike. So we shall continue in this strike as long as the government wants. Katebero ni piny Kenya ni gilai moketi mar chenro mag thieth makare. Jotuo pod kadhe midhiero mathoth ma ikelo kod deko mar chwalo omenda ne kuonde thieth mapacho ka. Maen kaluwore kod lipot ma ochiw kod migawo mar thieth komakore gi riwruok mar USAID to kod riwruok mar PS Kenya manyiso ni nitiere midhiero e yore mag chwalo ler kowuok kuom kidieny achiel nyaka machielo e sekta mar thieth. The many harambes we used to hold in the past was for school fees. But after what we did around education, that problem has, there are no more harambes anymore about the school fees. They are very, very exceptional situations. The only problem that we still have is harambes around matters health. And that is why it is important for us to solve this health puzzle. And it requires the concerted effort of all of us. We noted that despite the Digital Act and attendant regulations being in place, counties are still facing challenges in effecting digital transformation, with majority of public health facilities not having ICT infrastructure, reliable power, connectivity, and access to fiber optic internet. And this will impede, Your Excellency, the health facilities' abilities to utilize a digital superhighway, including claims to SHA. We're getting a lot of cases of mental health issues. I'll give an example. Nairobi Funeral Home, we would get maybe maximum 10 cases in a month. Now we're getting 30 after April. We want to use our CHPs to look at these indicators at the lowest level onto the Aegis model. During COVID, there were psychiatrists and psychologists who had been deployed by the ministry. Now they're back at the national level. I think it's something that we should not ignore. Wadhi e gwenge mag Homabay, piny owacho mamalo dhi nyime gi chenro mar kawo kwan le manie kar rito le mar bunge mar Ruma e kaunti ma Homabay. Chenro matime kuonde neno le manie pacho kaka yor konyo e tego sekta malimbe e piny Kenya. Ka jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler mar wachno. Sirikal kokalo migawo ma ochung' rito le mag bunge pacho ka osebedo ka timo chenro mar kawo kwan mag le manitie kuonde rito le mag bunge mopogore pacho ka, kendo chenro ma kamano osebedo ka dhi nyime tok higni 2. Chenro no piny owacho geto ng'iyo go kwan yie mag le mag bunge, chano chenro ma opogore mag piny owacho e kuonde neno le mopogore pacho ka, kaachiel kod ng'iyo ngima le madhi maber kuonde ma oketgie kod mago mangima gi ok dhi maber kuonde mag rito le. E kar neno le maromwa manitie kaunti ma Homabay, chenro ma kamano ne ochaki odiochieng' ma kawuono kendo itieki odiochieng' ma kiny. Wildlife count is a continuation of the National Wildlife Census 2024-2025. We started in June
there was a launch on 19th of June. We need the information to inform the decisions. That is very critical to make sound decision in terms of management, conservation of our wildlife. We specifically need the data on species numbers, the spatial distribution, where the animals are found in space, like in particular the Ruma National Park. Kaluwore gi lach mar kar neno lee mag bunge mar Ruma, chenro ma kamano piny owacho ni tayo konde kalapapla mar neno ni giro kwan yie mag lee manitie kar neno lee mar Ruma, ka bende gitiyo kod yor lony manyasani e kawo kwan mag lee manitie kar neno lee mag bunge no. The reason why we do helicopter census in Ruma National Park and other few protected areas is because of the density of wildlife, and number two, the essence to make sure that you have a clear visibility to what you are counting. In the Ruma National Park, we have endangered species that occur here that used to be in other parts of the country. Like in this census, we are looking forward to have increase in number. We use peer-reviewed scientific methods to conduct this service, and we have different species require different survey methods. So here in Ruma, we are doing the helicopter survey, where we are counting the large mammals. We use technology, modern technologies, to convert that data into an actual report, which include maps and figures and graphs. Apisa semigawo ma ochung' rito lee mag bunge koni dwaro margi gi chenro no biro miyo ging'eyo kit lee manitie Ruma National Park kod kaka onego bed ni ritogi mondo kwandgi omedre. Carrying out this census to us as management is very important in such that whenever you understand and know that within the park you are managing or conserving this kind of species. Whenever now we're going to make a comparison in these numbers, for example, what are the giraffe numbers compared to last time? Are we improving in terms of registering new numbers, higher numbers, or we're reducing, and what would be the threat? So to us, a census is very important in particular management aspects that would go hand in hand in managing the entire park. So then you are either going to minimize the threats or you're going to make the population robust and secure. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kadhi nyime en piny owacho koro nigi geno mar biro chiro ohala e alwora ma Nam Lolwe kinde kod pinje mag libamba kendo nyuolo thuolo mag tije kaachiel gi chiro chuny ma pacho ka kokalo e weche ohala kod mwandu manie bwo nam. Ma bang' chiwo ayanga meli mar MV Uhuru 2 ne kambi reru Kenya Railways odiochieng' ma kawuono e nyasi mane obagi log tich mar Kenya Shipyards Limited e kaunti ma Kisumu. Jatend migawo mar lweny Soipan Tuya kaachiel gi nyawadgi migawo mawuoth Davis Chirchir nokawo thuolono mar jiwo migepe duto mag piny owacho mondo tim machiegni kaluwore ni mano biro chwalo weche dongruok ne jopiny e yo mapiyo kendo gero uchumi ma pacho ka. Gavana Masia James Orengo bende ne oyuoro nyasino osingo matiyo machiegni Kenya Shipyards Limited e gero yiedhi ma ibiro chwale wedhe Masia. Meli mar MV Uhuru 2 ochako wuodhe mokwongo kawuono kowuok e pacho ka kochomo piny malibamba ma Uganda gi kit mwandu mopogore opogore. Kaluwore gi tend Kenya Shipyards, MV Uhuru 1 osechwalo modhi maromo lita milion 7 e pinje mag libamba ka koro ma igeno ni dhi medore kaluwore gi biro mar MV Uhuru 2. We can partner together in many other areas so that we can have such an investment for this country. Just like this one, we could change the dynamics of movement of cargo in the port of Kisumu and in the region. MV Uhuru 2 operationalization will go a long way in improving the logistic movement in Lake Victoria Basin, thus enhancing trade in East Africa. We want boats, we want water ambulances. There's so many more products that, speaking for SIAA, we would require from you. She is a step towards realizing our goals of improving regional connectivity, enhancing trade routes, and positioning our nation as a key pillar in the East African maritime landscape. The Uhuru 2 operation have commenced at a time when the government has implemented significant infrastructure investment around Kisumu Port. This includes the upgrading of the Kisumu Port, which is crucial for connectivity
connecting Kenya with Uganda and Tanzania, and all the way, of course, to Rwanda and DRC. The port has seen improvements in handling capacity, increasing its cargo throughput to over 127,000 metric tons in 2023. Jatend migao ma jotich Alfred Mutua olando lokruok mowacho ni sirkal geto kelo sekta ma chwalo jotije ma Kenya pinje ma oko ka olose romo gi kembe ji giwegi ma manyo ne jo Kenya tije oko. Owacho ni chike manyien olos kokalo tudruok gi jo Kenya sekta no. Achiel kuom chikego en kelo manyien ma ndikruok mar kembe go kendo yor ng'iyo lesen mag kembe ma kamago. The compliance section of National Employment Agency is now fully staffed. We've ensured it is efficient to ensure that when they come to look at your stations, to ensure they're okay, it's being done in a very speedy and chap manner. No waiting, no losing time, so that you can get government to serve you and then you can serve the public. We talked about the working with the DCI agents and about the local agencies. Who are these local agencies? They have not come to us as the leaders of the association, and they will tell who is working as a local agencies. Registered agencies in this country were about 1,574. And the only operation right now, as we are talking, is about 500. That means about 500 of them, they are outside there. If they are not working, what are they doing? Ya koro magiro kamano kuomedo ketera Ramogi TV. Ntingat maluongre ni Steven Otiwa mwalimu bora wacho na chiel kachiel ka intiere Sindo Suba. Kebs owek tugo gi ngima jo Kenya ka gin emomigi ting' mar rango rang'iny mar mwandu ma dhano tiyogo. Ere ka girango mana 8 kuom 40 ng'ato nindo e tije. Wacho na penj ne principal mare Eliodoyo ka bende en bende okete ang'ichwelo kamano Steven Otiwa mwalimu bora kuom ote machal kamano. Nyakoro mga juang kikidhi mabor kuda ntiere kod thoth moikoni wakao yueyo na machuok. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Uganda wa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jiomotion na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Aza ndege yako to the highest multiplier. Shinda 50,000 kila siku. Halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Log in to shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on casino. Alafu select transfer to casino, Then weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kachwani tu. Halafu click transfer funds ili kuconfirm. Click on casino na uweze kucheza Aviator. Usiache pesa ikupite. Jiomotion na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428.
Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Machiegni weche mag tuke timbe adhula ma Police FC obagora komargi mokwongo e piny Egypt notelo ne tuge kendgi kod Zamalek. Police ne olo gol 1-0 e tugo telo mokwongo ka gidwa loch mar gonde 2-0 ka gidhi nyime e tukego. Kapten margi Musa Juma ni kod adier ni gibiro timo makare, wach ma osir kod jagol margi Patrick Matasi. Long sana players wetu wajacheza kwa floodlight, so we have to adjust very quickly na tujue vile tackle hiyo game. So we are looking forward. Tumejipanga kama team in a positive way and hoping that Friday evening we have to push and make sure that we move to the next stage. Piny Kenya idho nyaka namba 102 e chung mag timbe mag adhula e piny mangima. Kenya idho tok yudo loch e tuke kindgi kod Namibia kendo wuok amodhi kod Zimbabwe tuke manotuge dweni mar 9. Magi timore seche ma tim mar